Dhula pachoka FKF okao kang machielo mar gero tuke dhula mag wakeyni bang' bago tiegruok mag kocha ma wakeyni rang'iny mar FKF. Tiegruok madhi nyime nyaka chieng' tich abich e skul mar Kenya Institute of Special Studies okelo kanyakla kocha maromo 30 ma wakeyni kowuok e gwenge mopogore opogore. Riwruok mar FKF okao kang makama mar medo kwan kocha ma wakeyni kaka yor ketogi mondo gibed maromre kod kocha ma yawuoyi. Tiegruok mar FKF itayo gi kocha Jacqueline Juma mar Talanta FC kaachiel kod Beldin Nodemba ma en kocha mar Police Bullets FC. See even the composition of the teams that we have. Tumeshukuru sana kwa sababu hizi ni ambazo mabadiliko yale yameletwa na shirika la kandanda la Football Kenya Federation na pia ya kuweza kuona kwamba kuna wanawake wengi katika hiyo sekta ya coaching ya wanawake. This has created a platform of a one of a kind of its own, because it is the first time in history that we are having women having their own space to develop themselves at an individual level and also network and share challenges and also to help improve sports. I think it is important because for so many years the women have never been, the voice of women has not been there, but it is now there. It is now making sense to so many people who did not even believe in it, and they are being more visible, they are achieving more than even the men, and they are more interested and they are passionate about what they want to do and achieve.